mar Radio Lake Victoria, duond jokanyanam. Denno nitiere gik moko ma kitimo kaka ng'ama duong' kapo ni ne ot we thago ji ka wi nitie kama ne nitiere iwinjo diere mani somo we chuno Denno nitiere kaka nyathi moro koro ofundo odgi maber kabisa. Fundo otiyo mane? Yani koro ywe kabat otima gipango kombe gin gi mingi. Gipango kombe gin gi mingi. To par ni wuongi kane nyuolo nyathini ochakore kende Nathaniel japeng lora maonge full stop momede to onge gimogole. Nathaniel japeng lora chako nyathi full kamano. Koro min nyathi fundo gen gi nyathi, min gi fundo gen gi nyathi, kaeto kage chope kabat to ge yudo result slip moro ma ge wuodho ni koro ka mama somo result slip oyudo ka kwano 3%. Result slip ni mar Nathaniel Junior Natha Senior. Pod wakia nyaka sani Nathaniel japeng lora koro kwano 3%, Kiswahili 2%, history 28 mana muteme, siari koro bage nyaka minyeso gino kiane nyayiga. Total out of 100. Oyudo gimoro 20, oyudo 31 out of 100. Oyudo 31 ne moro out of 100. Nathaniel japeng lora ni Senior. Pod wakiane nga. Koro mama ni wembe iyo wangi gini okaw gino obolo kanyo iyo wang ochudo dhoge ko ong'iyo nyathini gi ywe gi iyo wang baba be kabiro mbo poko gore gini e mesa wuon nyathi koro ong'iyo kalatasni koro chako penjore Kiswahili adek kwano ariyo gini adek ng'ane oyudo 38 oluongo nyathi bi ka min baby biberika ne gik ma wuodi yudo adek ana sebedo ka chulo fees wijni ok wijwa ok wiwa madala ka wijni ok marwa nyisa kama igole nyathini ka mama no okiteri bos to setalo pau otalo nyathi koso pau mama pau nyathi be koro chungi oko ochungi but dot okaw kombe bana olne go chai ogo kuom nyathi atiao koro ko oduogo bet mos koro manya ngoche moro kore koneno ka penj ni kare notim 78 penj ni notim 78 iwinjo penj ni notim 78 nyathi bo liwore diere maneno wuone manotimo penj ene manotimo penj ni oyudo 78 ji to segoyo Bwana Denno kain ikwang'wono kosiweyo ikwang'wono nade ikwang'wono kosiweyo ikone jokama kare penj ni ne ok en mari ingeni ok inya kwang'wono e fupi ma ine mane timo penj 78 mi remo then kenda chaka wuogi ni kori kwari ng'wono kendi in wuon kaka Natha e fupi ikwa jo migoge ng'wono koso mano biro next gimokelo lweny ka en results ma in iwuon ema ni yudo iyudo kwano ade ikwang'one results ni misipakori kaka in riek ikwang'one results ni kosi nenri ng'ama fuo saidi Nono bile deka deko chikare uchelo na uchela chet itimo na